Mano kinyi ka Daniel yora bito nyamembe sama nyathigi Ben Garok. Nyathigi Victor Oche. Oulo ng'ato wonguku. Siep na winje ma. Seila ma yuora. Oro ni mos. Calvin Soko Furu Koyugi. Oro ni mos pilot driver. Mos na Tobi. Omina tieno janya mware jara adonda je yo kelo jemu. Je ya wuodo kinyo jara aduonda no kelo jemu. Je ya winjo wach moro mochwanyo chunya wuodo kinyo. Je ya winjo wach moro mochwanyo chunya wuodo kinyo. Je ya winjo wach moro mochwanyo chunya wuonya gongo. Posesa winjo posesa mbasa ya fugudi nyafari. Sana winjo wach moro mochwanyo chunya wuonya gongo. Ya winjo wach moro motama nindo wuodo kinyo. To en ang'o nyakwar pundo matama nindo wuonya gongo. To en ang'o nyakwar pundo matama chiemo wuodo kinyo. Sama jeyo dhi kamanyo ng'ato to luoro ninde oda. Ka wuodo otieno dhi kathomo ng'ato to luoro ninde oda. Sama jeyo dhi kamanyo ng'ato to luoro ninde oda. To ya penje wach moro mamondi doke wuodo kinyo. Kiwe ya penje wach moro mamondi doke wuodo kinyo. Ang'o ma ng'ano timo madita matimo je ija nyamwari. Ang'o ma ng'ano timo madita matimo je ija nyamwari. Kosa ang'o ma en go mata koso wuodo kinyo. Ang'o ma ng'ano timo. Kiwe ya penje wach moro mamondi doke wuodo kinyo. Kiwe ya penje wach moro mamondi doke wuodo kinyo. Ang'o ma ng'ano timo madita matimo je ija nyamwari. Kosa ang'o ma en go mata koso wuodo kinyo. Kosa ang'o ma en go mata koso wuodo kinyo. Kepo ni neno gari momi ringi weyo jangoma. Bini neno pesa momi ringi weyo jabanjo. Ina gimo timo. Jigo uda sembo engineer. Mosna Emmanuel Kosele villager. Kiwe ya penje wache moro mamondi doke wuodo kinyo. Kiwe ya penje wache moro mamondi doke wuodo kinyo. Ang'o ma ng'ano timo madita matimo je ija nyamwari. Kosa ang'o ma en go mata koso wuodo kinyo. Kosa ang'o ma en go mata koso wuodo kinyo. Timna gimo timo. Ya nyise wach moro ma ok ing'ego wuodo kinyo. Kiwe ya nyise wach moro ma ok ing'ego wuodo kinyo. Joma ng'eyo dongo dongo ni jogi biro konyo jangoma. Joma ng'eyo dongo dongo ni jogi biro konyo jangoma. Ang'eyo koti janyo niang' ni jogi biro konyo jangoma. Ang'eyo asusiepna asa. Ang'eyo asusiepna ni jogi biro konyo jangoma. Que ang'eyo siepe. Kiwe ya penje wach moro mamondi doka wuodo kinyo. Kiwe ya penje wach moro mamondi doka wuodo kinyo. Ang'o ma ng'ano timo madita matimo je ija nyamwari. Ang'o ma ng'ano timo madita matimo je ija nyamwari. Kosa ang'o ma en go mata koso wuodo kinyo. Kosa ang'o ma en go mata koso wuodo kinyo. Tebe ni neno gari momi ringi weyo jangoma. Bini neno pesa momi ringi weyo jangoma. Kosi neno gari. Bini neno pesa momi ringi weyo jangoma. Ini neno gari momi ringi weyo jabanjo. Pimna gimo timo. Kiwe ya nyise wach moro ma ok ing'ego wuodo kinyo. Kiwe ya nyise wach moro ma ok ing'ego wuodo kinyo. Joma ng'eyo dongo dongo ni jogi biro konyo jabanjo. Joma ng'eyo dongo dongo ni jogi biro konyo jabanjo. Ang'eyo kut osiepna ni jogi biro konyo jabanjo. Ang'eyo akale basa Kisumu. Je ang'eyo osiepe ni jogi biro konyo jangoma. Je ang'eyo osiepe ni jogi biro konyo jangoma. Princess ni ka achieng' the princess nyathi moro. Je ang'eyo osiepe.
moro mamondi ng'eka kiwe anyise wach moro mamondi ng'ego kunyaku sana gonyi thuolo nitim dwachi kakidwaro sana gonyi thuolo nitim dwachi kakidwaro ana gonyi thuolo ni med wuotho kakidwaro ana gonyi thuolo ni pidhi chuo kakidwaro ana gonyi thuolo ni med bayo kakidwaro kachingi tieko pidho chuo ni duogi lime wuodo kinyo kachingi tieko pidho chuo ni duogi lime wuonya gongo kachingi tieko pidho chuo ni duogi lime wuodo kinyo bai bayo berana toothpick yo bai baya dhiyo sana gonyi thuolo ni tim dwachi kakidwaro ana gonyi thuolo ni med wuotho kakidwaro Jia gonyi thuolo ni tim duto te minyalo kachingi tieko pidho chuo ni duogi lime wuodo kinyo bai baya dhiyo a toothpick nyon wadhi osiepna mos na umos mano mos godala mos godayot osiepna choro ni mos osiepna a princess wapia kodhe nya county kachiel gi Linda Liz kachiel gi Sally toothpick kelwa anyon wadhi baba nadeo kaka nyalo kawe naloso karaketho jeina temo kar nyalo kawe naloso karaketho jeina temo kar nyalo kawe naloso karaketho natema suke nyaka wichi kawe naloso karaketho jeina buko nyaka kogno kawe naloso karaketho miya bedo sangi jeya bedo sangi gi sura mbaya dieri janyamwari jeya bedo sangi gi joma richa dieri janyamwari jeina temo kar nyalo toothpick yo nyon wadhi ai asibo kaka awiyok ne wil kodi osiepe amos na jogo osiepe na te kato bedo na sechwanyu awudo tino dok piny kapwa ng'wono mondo mi uwena Nancy nyathiwa pacha te ka ng'amo uso lo ai to kanyisa nyuola apiani ken bung'e wachno to uko dwaro nyisgi chalo gima wasiko kumoro to wan mong'e kodi Nancy chor mos kanyo ne Lavenda kaachiel gi Vera Obonyo hey toothpick inyagi waya nyon umon duda yot omera nyon wadhi osiepna ai sai magoko aneno kilinge hey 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 Obonga Junior wuko menya osiepna wiyok ne bil kodi kaachiel gi Don wuko chia amago osiepna madongo dongo koleta nyaka bem imbo kawe yoko nyaka mosie mosa ang'a mosie wi moso aroko jomena chiel mosani ana roko tiel na yawa adhi nindo kech gi nyithindo aroko mos na kanuti osiepna no nyaka chogi baba inok dawe yoko kata tekna jonyo mwari amoso tejo dalawa mano kinyi kada nilo wago uko ato koda duogo awondi toothpick kanyo nosiepna nyon waya mimakeno kikigol sai magoko nyagi ngoma wa ade mayoro wuko soko aoro ni mos baba David wong mos no diamo moadu doki mami siepna ibe wiya puku wil kodi baba nyaka choku mte achaka donjo sandi kanyo amoso ji te besir osiepna ok dawe kaachiel gi muse makamika amosu amosa te okinyi kada nielo wago uko ling'e ngoma ka wan siri Migori kaachiel gi omondi toothpick anyon baba